the license. It takes a bit of some time, then you are issued with it. To wang'eni nitiere jogo ma ponono bedoga exempted mar mondo mi kik gichul kata wanyalo wacho ni ponono akana ti kod ranyisi mane mahie kata ohala mari ponono okichul kata pesa no akana en ga mar license ainya mar jogo ma nitiere kod ng'ol. Nitiere kaka gitimo ohala nitiere pesa ma gibedoga exempted mar mondo mi kik gichul. Ne jogo matimo ohala to gintiere kod ng'ol ginyalo timo ang'o mar mondo mi tax makamano kik gichul mar ka luore ni sewacho ni nitiere omenda no mar rawere joma mine gi jogo mantiere kod ng'ol ma sirikal chiwo to ok wasebedo kwa tiyo go makare. Kamano. Joma nigi ng'ol and penyo na en penyo maber sana. Joma nigi ng'ol, one of the first thing manyaka tim en ni nyaka prove ni in gi ng'ol no. Ing'eni kidhi courts of law karaka ng'ato nonego wadgi tibu nyisi ni ere evidence. So ng'ama nigi ng'ol nyaka dhi obed gi certificate mar persons with disability. Registration mar persons with disability itimo, I think the society nitiere along Nairobi Mombasa Road, James Gichuru donge. Opposite ABC place kacha nitiere ka society mag joma ng'ol. So you are going to ibu mi form moro kanyo filo. Form no kise filo it has to go through Ministry mar Health. Okay, that procedure in kaka ng'ama ng'ol you may not go through it. Once nikisemi you get that form and the first thing there must be a medical practitioner must certify na dira in ng'ol makama. Unyalo bedo ng'ol mar wang', unyalo bedo whichever ng'ol ma intiere go. Koro kisedi through process mar the Ministry of Health mo certify ni ng'ano ng'ol kama then barua no idhigo ka society mag joma ng'ol so that you are included mi ID nitie gin ga ID gi certificate moro ganyo. Koro certificate no emi biro tiyo kode seche ma idhi dwaro license cha to iya company ego. Koro samia company ego cha ini bedo exempted koro kichul okichul these taxes. Come on. Hai wasoma nemo kukum ote mabenda no ka joneno mag wachuolo na odiochieng'